Arwaki ni machiegni nyako Ramogi jwang'e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni ohala mopogore opogore. Kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oloch. Kawuono wachako winjo sigana mopogore opogore ma e chenro mar ohala gi mwandu. Tainya kawuono wareng'ane kaunti ma Siaya e boma ma Bondo. Wawinjane siganda Joel Obiero. Joel Obiero nochako timo ohala mar loso gige bao higni 5 mokalo. Mano nomiyo ochako kare mar timo ohala miluongo ni Sulwe Decorations. Oduso kendo loso gige bao e yo manimba. Kawuono en gi ji ma ondiko kare kanyo. Manyiso ni ohala ni osekelo mor kod siso ahinya ne jogo modak e alwora ma Bondo. Kawuono wawinjane sigande nochake nade to kawuono odhi kode e yo machal nade. Nyinga Juma Obiero, aja lego komenya rabar. Gisani antiere Bondo town atimo ohala mar carpentry, tich mar loso kombe, Major League Furniture. Mijingo na yudo bang' puonjora tich mar carpentry, koka develop interest mar bedo gi workshop mara, mane ndoto na chakre gi chon. Interest aparo na develop badaye in life, nikech kana atin na gombo tich mar mechanics. Yes, but kuro ngima no chuna monda tim masan, natimo sani. Watimo generally items ma furniture mag bao, kombe, kabede, vitanda, gimora mora ma furniture mar bao. Marwa osebedo gradual business ma kana chako kan gi vijana adekama to from the society ma wantie ni moko ngiso interest ma dwaro timo gimwa timo ni to gibiro to wa train gi to wa absorb gi kaka gibedo achiel kuom funde ma watiyogo. Koro there moro gin loyal kuma moloyo gimora mora. Koro challenges mag laborers to kayuda in. Ohala duto ber, lakini gimora mora ma ng'ato timo, anyalo mana advice no tim kinda moloyo gimora mora. Do bende kidwa chako biashara machal gi ma, nyaka ikuong imany ni gik mitiyogo, funde gi, ka samoro kin ng'ato ma technician maloso kombe, ibo yudo funde maloso ni gigo kune, mago gik ma nyaka ikuong iket in place kapok iparo wach mar ohala machalo kama. Ka poni ng'ato dwa chako ohala matimo carpentry ni, to ber sana mondo ing'e parts moko ma ibed fundi, kaka an fundi kapok abedo ni an atimo ohala matimo ni. Koro at times fundi nyalo bedo kata matuo, but you will chip in mondo itim gima onego timcha mondo deliver ni customer on time. Inyalo timo ohala ma ok ing'e kamidhi o kata kamiwuoke. In idhi adhiya ni biro yudo pesa michamo kamano, lakini at least onego bed ni ng'eyo ni last week na wero gi siling 5, kawuono onego bed ni adhi wero ga 10, matiende nitie growth moro kanyo dong. Omiyo koro nyaka ing'e ni i-keep books record maber mang'isi ni isudo mbele kosi dok chien. Challenges manitie biro mopogore opogore. For example, sama tich onge, with the labor force of around 15 people, mano is one challenge. Kendo samoro bende tich obiro mang'eny ma ok inyal deliver on time, mano is a challenge kendo seche moko. Koro challenges biro mopogore opogore, lakini nyaka ing'e mana kaka idil gi mora mora sama biro. Ohala matimo ni, awacho ni samoro osemiya chopi mesni moko mane dabeda no katima ne dipoka chope. Osemiya wuotho kuonde moko mabe dongo mopogore gi ng'ato manyalo nena ka ne tie ndara ka. Koro onyalo expose kawuono koro rutera e Ramogi TV ma donge ber achiel ma ng'ato machielo pok oyudo. Wayudore e Facebook, Sulwe Decorations, TikTok, Sulwe Decorations, namba mar simu bende wantierego 0726 210 624. Anyalo mana encourage vijana matindo ni gitem keto manani sana e weche mag tije lwedo. Ok inyal hustle mang'eny kapo ni in fundi
inyalo chopo kama to wacho ni anyalo timo gima kama. Koro ok inyal wuotho malach. Makete gik miwacho ni tije onge, ibo winja. Yes. Kamachielo, wadawinjo sigand Vincent Olum nochako gi geno mar bedo kod kambi mare. Mano nomiyo chao kanyo kaka bongsa. Kochwal arita kwe ne kuonde mopogore opogore. Inya bedo kuonde mag winjo maber, inya bedo kanye club, inya bedo kanye jok ma bouncer gien. Mane tich mano chako godo. Bang'e nowacho ni ber mondo mi odoge sikul, odhi otiegre. Nomiyo tiegre weche mag criminology kata weche go motenre kod arita kwe. Nomiyo chako kambi mare miluongo ni Millennium Safeguards. Kawuono entiere gi kambi mare. Wawinj ane sigande. Mang'eny iluonga ni Olum director, Ajanya Kach. Atiyo gi kambi miluongo ni Millennium Security Company. I am the founder and the director. Kama wantiere niluongo ni Migosi Estate, opposite Migosi Hospital. Kama office wantiere, and it is our headquarters. Tijni endi, nachake by gima somo miluongo ni criminology and criminal justice. En tich miluongo ni nono jokuoge gi dhano gi gima dhano timo. Koro from mano, I was motivated because after university, nyaka imany gima inyalo chako timo e ngimani. Man gima nano nyalo chako timo e ngimana gi course masomo, nok en dhi donjo e police, but ne en chako mar yawo kambina. Oko kabisa kamanyo tich. To mogik nan jasiasa, nan youth leader. So in the year 2022, apparently ne wane campaign season heading to 2023. Noyudo ka naonge tich, nantiere ot, man after my tours and travels company no flop. So at that time naonge pesa, ma gima nachako go kambini, ne en siling 200. Kambini nachako gi siling 200, osiepna ema noloso na company logo, en ema noloso na business card, to oro na a WhatsApp. So gimomiyo awacho ni nachako 200, nachule 200 to have that business gine niluongo nango business card. Koro nawuotho kode simu kamoro amora manadhiye tatang'o ne ng'ato kaneno potential customer kata ka wuotho tanyise ni baba an gi kambi mar security iluongo kama. Ing'oni challenge ma wan go Kenya ka sani en tich. Iyudo ka ji mang'eny manyo tich to ji tebe ok qualify. E tijwa ni endi mostly gimwang'yo is discipline. Gimwang'yo is your nyaka wang'e kamiaye exactly. Nyaka wabed gi barua ni mar chief and so many documents. In most scenarios, you can tell jok moko bende, magi present those documents, but gi present false documents. For you to know this, chuni ni bedo ngama smart. To make sure ni pesa ni accountability is in your company. Number one, nyaki bed gi ngama iluongo na accountant, to nyaki mi authority. The full authority and mar managing your accounts. How do you do this? Also an Excel system, purposefully for Millennium Safeguards, ma or update on our debtors list, or update on our recurrent expenditures, or update on our balance brought forward, or update on our the how pesa donje in the company. So man is the authority mame is helping me to know on the accountability. Number two, I kept the bank account to be very to allow me get the notifications. Maka pesa donjo kacha, tayudo notification, ebo yudo notification. On daily basis, wal also gimilongo ni Millennium portal. Wantiere gi accountant portal, wantiere gi operations portal, wantiere gi supervisions portal, wantiere gi office portal. Monde yao wala ni endi, ntiere certificates mopogore midwaro. Idwaro ni bed gi license ni mar tich, idwaro ni KRA pin certificate ibed godo, NSSF certificate ibed godo, NHIF certificate ibed godo. Then wantiere gi associations mag security companies bende, wantiere gi KESA, wantiere gi PROSAC, wantiere gi other more organizations and associations moyawe. Then wantiere gi certificate mar government, mar serikali miluongo ni KPSRA, miluongo ni Kenya Private Security Regulatory Authority certificate. Mano bende nyaka ibed godo. To in most scenario gima geng'o youths mang'eny kuom yawo kambi and because of the rules and regulations mokete gigi eki. King'iyo Kenya, iwacho ni everything midwaro, it is out of experience. Iyudo ka minimum experience maji kawo godo ji gifil ni tiegori en higni 3. So mondo yud license gi eki, nyaka ibed gi experience mar 3 years. Makata wan be, there are some of the few documents ma pok wayudo, but the government wants us to have them. Kendo iwinjo ka sani they are threatening to close companies. Millennium ka sebedo gi challenges. Number one, kambini ka ne chako, nachako gi department miluongo ni VVIP, Close Protection Security. Man yudo ka ne section mane ne dwaro bedo gi bongisa.
to ne dwaro ni bed gi jok ma iyudo ka korgi opong', to mostly gibedo related gi jok maricho. So iyudo ka an nakawo jogi tareform gi taketo gi gibedo jok moriere. So the first time mane nwatiyo tich, iyudo ka challenge mane nowuok ne en ni ji ne wacho ni kambi moro yaw kato yaw kambi mar jokuoge. So gima ne atemo matimo juu chini ne en by making these people discipline. Jok mane nase reform, because some of them ne gin jokuoge, jok moko noseneko nyaka modhi nyaka kod yaga, jok moko bende ne jok moko ma gin rori e gweng'. So iyudo ka nadhi makawogi maketo gi magibedo jok ma discipline. Machieng' mokwongo mane watiyo tijni endi, report nodhi ne nyaka OCS, nodhi ne nyaka OCPD, nyaka regional commander. Ni nitiere group moro molosi Kisumu kae madhi chako nego ji because of kaka ne girwakore. So iyudo ka at the end of the day, the challenge man nakungo bedo godo ne en bad reputation about the company. The best way man nanyalo lose godo ne en by making these people disciplined, making them organized, and by training them. The second challenge masebedo godo en gimiluongo ni lack of enough capital. Kambini does not have enough capital, but by God's grace was trained to make the ends meet. Kambini de benegi sani, gisa mwaweni ndani gi sojas malao prabirio gangwen, to do bedni sana seingo sojas malao prabirio gangwen, because ango sipega e serikal bende mose nyisani baba bedi tijini endi, tim mae gi mae, wanyalo mi tijini endi. Tiyudo ka gima chuno na wuogi gichachande, and because I don't have enough capital. The challenge mantire ka ni most of jok mineno watiyo godo gieki gin jok ma inyalo yudo ka ng'ato biro kambi ka to intention no ken tiyo. Intention en obedo planted to get information. Seche moko information momanyi is not the right information. Odhi ogolo a different information. Tiere jok moko bende makosebiro ka to gima thin makati penje en osedhi ogo koko. Sama ogo koko chande ine modi stabilize. Moro be wantiere godo mar ni challenge moro be ntiere mar ni iyudo ka ng'ato loso uniform mar kambini to dhi okwelo go kamoro to weyo uniform ni kate nyaka gi toch nyaka gi moro amora. So iyudo ka iwacho ni kambini kwelo to in mwenyewe kanyo be pok ni wa inyono kanye kia soja ni be onge mosetiyo kanyo. So kiduogi investigate tiyudo ka ng'ate moloso uniform ni to rwako to dhi okwelo kacha. Gigni masetime ni endi hapana sei time for higni matin mokanyal wacho no miya too much profit, neither is it giving me any loss. But gimang'eyo ni gima seyudo en gima nyalo sustain the company, nyalo chulo rent, nyalo chulo surcharge, nyalo keto na fuel, nyalo keto fuel mar pikipiki. To kidwaro profit nyaka you give yourself time, nyaka ibed ng'ama patient. Kin gi first kidwaro ni gino dhini mapiyo to boko bi dhini mapiyo. So mos eke nyalo yudo profit. But trust me you, from my end anyalo wacho ni security en ohala makitimo to inyalo mewo kabisa. Tibro mana mewo kitimo the right thing. So profit en go ok ne to onge godo, because kama thin mwantiere godo ni endi ingoni if you want to say you are making profit, then it must be your office is stable. Ka office you can stable, then it means you are not making profit, because in personally you don't need to make a profit, but the company needs to make a profit. An engimana kae apano sendika kamora achiel to ng'ama no sendika ne en babawa, nochula siling 4,000 dwe mabe kane roma. To ka nok roma na decide ni mondo awuog oko mondo an bachak mara. To sama na wuok oko be en be nok berne, noneno ka gino ne litne to ne rachne kabisa nikech noneno ne rieko na otiyo godo kacha. So kana wuok an be na realize ni no, I have a potential of starting the same way, because en be nochako from somewhere. To kana siko ka gimoro notimore no siko nyisa ni an be gini nachako from kae maka mida bank statement na tibro neno ni an atero nyaka siling 10 e ba. To inyalo paro higni mag 1950 1980 ka nitero siling 10 e bank nitero pesa mang'e. So kaka nogo chunya chande ema nomiyo an be na wuok. So an gima wacho nega youth ni samiri to godo white collar job ni endi, white collar job no endo was made. To ng'ama nolose no endo bende nochako mana from a point. Ng'ano nokochako maduong', ng'ano nochako mathin. Gima inyowa yudhe sani en ni gimoro kichako tidwaro ni nene mondo bed gima duong' sama pod otin. Ginendo inyo yudhe mang'eny, because yudo ka social media kacha our age mates mabende wakia kaka nochako, mabe kidhi winjo no history gi nyalo paro ni ng'ato nochako gini mayo moyudo fast money, but ikia gimo strain to kata gimo go through to make that money come. So gima nyalo advice youth ni kar mondi bed piny chaka ineno siling 100 min godo no can make an impact, kata siling 200 min godo no can make an impact. Gima depend on this en niya iyawa kilini maromo nade. Kokiyawa kilini to kata ibed mana gi milion 1 sani ohala onge minyalo timo, inyalo yawo kawuono to tieko dweche 2 dweche 3 iloro. So ge chaka gimintiere godo no chaka. In fact kida bedo successful ng'eni ohala ni a thought no is already a business. The question is how do you want to tap it? So nyaka ibed ng'ama strategic mondo i excel.
Facebook page wa ilungwa ni Millennium Safeguard Security Company. That is the same as kaka walungore on Twitter. Man is the same as kaka walungore on our WhatsApp business account. Mayodore number mari 011 220 3660 kata 0796 41 5741. Nemnigo samora mora meyodo migoche ibro yodowa to abro respond, and we will always get back to you as instant as you may want us. Numbers go to you 24 hours. Ansani kanga to nyisana lok gimatemo okabiloko, lakini ingoni ngama dhano nyaka ibed gi paro mang'eny. Gimoro achiel ok inyal keto tongegi e okapo achiel. Anyalo bedo natimo mae to ntiere ohala moro bende manyalo bedo natimo kano, because samitimo ohala ni nyaka igol pesa kumoro kikelo koni. To kiketo mae no depend kende tinyalo yudo ka koni ongego kaka i sustain kocha bende tek. So ohala ni en gimo kanyal weyo, an abro time tabro bedo soja for life. Kata chieng' moro abedo waziri ang'o soja to pod an soja. Bang' winjo sigana nyakora Mwagajwang' mojiwi kamano, yona mondo mwakaw yo masani. Ka waduogo, warango ni ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Bora tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Well, Santos Glorious PD Sagon. Osebedo kinde balach nyakwa Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika ucheldo mara ngweni gari ndiko chakore sario mara ukinyi nyaka sao chiko mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhiketo stage piny gingolo mamoro bang moro nyaka giko. Tokocho putie no. Ramogi FM kurika mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Dokopo, Nivi Jolini Baba Kadaraila, 5,000. This April school holiday, make the little one's school break fun-filled in Mombasa. Enjoy massive deals courtesy of View Travel. Come create unforgettable memories with family as you bask in the coastal charm. Build sun castles, share laughter under the sun, lazy by the sandy beaches as the little ones have a fun-filled break from school. From as low as 16,500 for a 3-day trip via SGR and 29,500 while flying. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyaka Mwagajwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni pod ikete kar kae chenro arne wachaki nyaka sani. E kaunti ma Kisumu, waromo kod Joseph Okinda. Joseph Okinda nochako ohala mano mag loso nede mag mako rech. Ma en ohala moro ma kintiere alwora mar Nam Lolwe, dibed kod ng'eyo ni kaka itiyo kod nede e Nam Lolwe. Kawuono osepuonjo oganda mopogore opogore kaluwore kod lony mare. En gino moloso kod lony manyachon, kata mano minyalo wacho ni en mano manyaluo. Nedegi mako rech otieno mangima, odiochieng' mangima. Oganda nyiewogi kendo mayo ohande motimo. Joseph Okinda e ja ohala mar juma. Nyinga Joseph Ndeko Kenda. Ajaka Sagamka.
dala wane kaeri. Nyalenda Bishop location West Kolwa. Tich matiyo ni ng'e nachake higa ma 1964. Kapod atin an gi 12 years. Higa 12 ema chako ng'e dala waka. Ben aneno ka ji itwang'e to dapenji to tijni ok upuonjago. Kidwaro ni mondo ing'e gimoro tipuonji kata ing'eyo. Alafu neng'isa niya ariyo manila iye koro maeri iketo adek kata ipimo gi maeri ipimo gi ma tidhi adhi mbele in emitelo an ematelo ta iluwo bang'a koro ipimo ekibiro ng'eyo. An iluonga ne Victor Tieno Awili to e dho nam ka atiyo tija mar lupo. Koro kaka sani aloso asewuok kode pi gokinyi koro timo yugi emomiyo koro alose. Wan mar lupo ni kadipo idwa ni mondo mi ichake maber to ber itudri gi ng'ama tiyo dho nam. To kisetudori gi ng'ano to biro miyi ler mare. Koro kaka an awuon anyalo miyo ler mare nikech asebedo katime kuom ndalo mang'eny, kuom higni bende mogwaro. Koro gi sani ng'ama nyalo chake nigi faida nikech sani rech bet nitie matin. Rech ok olal. Matin moro mwanyalo dhi gi ot. E nam ka ema nachako gino twang'o gogo ema nachako puonjorago ema chako go tich mar nam. Maringo gi tanga nyaka die nam. Maboko area Kindu Bay walupe gogni inja 4 inja 5 for half kaka ma for half inja 4 gi nus. Waringo go die nam nyaka inja 5 gi nus nyaka inja 6 gi nus 7. Wamako kamongo, mumi, ngege, nyamami duto mago waluwo. Igni go rech achiel ngege wamoke gogoni adek siling achiel. Winj, adek siling achiel. Aya kamongo maduong' maromo kama siling 10 10 siling. Aya nitie mar bende dwa he matin siling 15 nyaka 20 mano giko masani gino sani iuse 2,500. Winjo iga muan go sani. Ohala mar lupo ni kidwa chake maber to ka intiere gi siling 50,000 mane chake maber. Mane nyalo gero bot, nyalo nyiewo net to bang'e no jomidwa ni mondo timi bende nyaka imigi gimoro matin nikech odiochieng' miwuoye kodgi ok odiochieng' ma gidhi tiyo. Koro nyaka imigi gimoro matin ma ginyalo dhiye go e ot then kinyi gimondo. Nikech kaka wan wadhi nam sa 9 otieno by saa 4 waseduogo. Ohala ni gikora to an to sekonya. Koro joma neno ni ok onya konyogo gito gina tie lakini ohala ni to osekonyo ji mang'eny. Nambwa ka chalo kambi en kampuni mondiko ji mang'eny. Nambwa ne mopuonjowa e skul ka wan gi jonyuol watieko skul koro sani wambe koro watimo. Koro wakwayo ni jawa bende nyalo biro mondo mi oteme. Gibiyo biro miyo gi support. Kadipo ni gin piny wanyalo miyo gi support. Ka gikia to wanyalo puonjo. Koro kaka an to Facebook, Instagram go to kalony go ahinya. An ng'ama nyalo manya maber manya namba na. Namba 90720 70 44 01 0720 70
4401. Kaka ilose, idhi nyiewe, wanyiewe taon. Odera Street, tie dukni nyiewe Kabirondo, Webuye, Monasa, Kajasango, mano Odera Street. Minye gogni, medwaro nitie nyaka magus kama. Sani kati puonji, nitim kama. En ka luwo yorni, en tipo kono. Oko winji. Kachi kok iwinjo wach, ng'eni kipuonji, mano ng'ama obam, mok winjo wach. Koro obayo, banyong. Koro momiyo, an nopuonjo, ok ni mae mang'e kende. Lupa ng'eyo, tuang'o ng'eyo, Kiongai ang'eyo, rowing the boat. Riembo yitanga ng'eyo, mar kitamba cha. Mana ng'eyo. An pilot. Winjo maler. Lake Victoria. Iye nyalo golo kanyo nyaka Mbeta Rusinga Island kuno aselupe. Nyaka Gembe Kasgunga. Ramogi juang. Ramogi juang. Arena kata ko to wedi ko mar ohala gi mando. En som gimora chiel ariyo. Kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Tudi kodwa kendo juma manyien, ka wamenyo ni ohala machielo. Ka wakoni riekni mopogore opogore, minyalo tiyo godo ka ichake kendo itae e yo madwarore. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch.